manyiso achiel mar oganda. Ang'o ma nyaka kamitene no an gachiel kopogore gi weche mag siasa manyiso achiel mar oganda en gima nyowa neno Nyayo nyoro mache kama ne juogi nitie kendo dine jakom Raila Amolo Odinga bed mangima nyoro de ok okoso mashemeji dabi nyoro. Mano en achiel kuom gima oriwo oganda ni. Kiduogo e weche mamoko to duogi kama jai penjie cha. Githagruok momako oganda luo oriwo ji te. Kasama pi sombo ji kano. E wach skoru soin dam mithemba be ng'amare wachne ahinya onge en na gimigido kar sa siasa tikele jok ma riwe motegno mondo mi gini obedie maka koro pi daro ji kano ntiere ka sama pi daro ji sondo kaka nyo daro ji chien kacha tiwacho nang'oa midhiero ni kaluo kendo iwinjo ka wakele wang' achiel wate ka sama ilose dhier momako jaluo to mako ji te. Koro gima duong' manyalo riwo oganda luo en ni to ere kaka gik machando jowa, ere kaka thagruok ogota kendo mako kaluo inyalo tieki, ere kaka inyalo neni jaluo ni bende obedo empowered ma en bende en nie gi duol. Koro jaluo to kobedo empowered to kodewo party moaie jaluo koyieng' to onge kibiwacho ni an ja ODM emomiyo kora yieng' kata an kia ja PDP me wacho cha emomiyo kora yieng'. Gima duong' ka en interest mar oganda luo emomiyo iyudo ko gendini mamoko gibedo akara. King'iyo pichni mineno Jailose mokwongo ka king'iyo jo Mombasa tibiro yudo ko oganda ma jotelo ma Mombasa kamoting'o jo Abdulswamad nyaka party SG mar UDA ne kanyo jogi obedo achiel. Ineno pichano jo radio madone pichani jo radio biro gina kin waneno negi koro giwinji kwan negi ni front row jomage manitie to gichama magi front row kichako gi koni ma iluongo ni left korka cham ma e governor ma Kilifi Mung'aro Gideon kae ja ODM kae to maluwe ne Hassan Omar bas mano UDA secretary general dire kacha Salim Vuria waziri ja UDA maluwe no speaker mar Senate Amason Jeffa Kingi nigi party ne iluongo ni PA embo payo mochopo kare maluwe ni Matikio Jambo ni mano joja ja ODM manje ka deputy party leader kendo waziri mabende kani winjo to giwacho ni emonego bede okaw kom jalup jatend pinja sama nyogin kocha kiduogo koni jal manyocha ok winjire kendo ok modre gi Hassan Hassan Omar mano Mombasa governor to gibet kamoro achiel ka gigo mbako oganda gi kendo gigwere ma Hassan Omar ni manjo wacho ni onge wach mar zoning Mombasa to kae tineno ka en gi Abdulswamad wan to karang'o ma kogikie marwa tinyiso walinda mwananchi tinyiso walinda ground kana ng'iyo kichaki ng'iyo machielo mar jo Western cha bena ngene Stafford diketo nwa kacha taneno Oparanya Stafford loknwa moro cha ima ketwa go maduong' be ketwago maduong' ka kiketo mae koro diere ka aneno moyieng' ni ma Oparanya mano to Oparanya en ja ODM maluwe no bende mano na Bina Bwera mano Bina Bwera ja Waluke ja UDA macha ngobedu man rep ken Musanda but en wan woman rep pani mabongoma angobedi ja Ford Kenya kata UDA kichaki ng'iyo gi kanyo to gin ka e picha ni king'iyo to gine linda mwananchi be okine linda ground kugiki wach linda mwananchi ni eni kile mana kugika kaluka ema koro wan linda ground linda mwananchi kugika luka eminyisi ni ino buru osechuli in Sifuna osechuli to nyaka Sifuna wuon bene onge bura mar Waluya ni embe ka onge koro kugika luka ing'eyo bati wa wachni gik migalo wago gi linda mwananchi kia linda ground gi samoro nyaka jawasigu mokinecha belwete nyalo bedie gino koro kidwaro baro ganda moro tikungi thuogi gore gi wegi mane gima Jay wacho cha donge wanyalo ng'iyo gini beyond ODM
ODM to linda ground, joma linda Bonenjo, gimbe gi linda kuno. To kik thungwa ka gima mane kama piny ogike. Nekech gima nyo okuodo wi jogi malich ahinya en gima notimore Kisumu. Dhano ne paro na dhonga gwecho dhi dirore Kisumu motimo kachieng. Kendo nyocha gichako no okuodo nyaka wi jok mane opango romono. Ke samoro but ing'eni siasa gi bende imbi nyalo dhie kamoro tangi tudori gi Ken ya Ken adwa ni gera ore kijende mokari ubio igoka. Kijende mokari no time off Bologa na ogo moro make picha moro kago yandi ket na ja picha ni no ko chopa kuma ni nekech king'iyo kata mana ute fwambo mapacho ka moko king'iyo kata mana obok nyo sendiko headline manyo rita Nyakwar president gimono malet ondiko to rucha no sendiki ni gik maricho di wuok Kisumu mondo neno oganda luo gore gi wegi. Mi jo Kisumu nyo okuodo wi jogi ni ka lwenju mag linda ground gi linda to gore uraga kendo. Emomiyo poch gi pak ne governor ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o. Jakom no ng'eyo. Gimomiyo Nyong'o no keto machiegni. Nyong'o no chiwo gimiluongo ni leadership. Nyong'o wacho ni kusegoro Kisumu ka to useketho. Wane mwadi dong kwa gero to gi image mar oganda luo. Mino loso go oganda ni gigo biro rumo. Gigo chalo ich maka. Gigo biro mana biro to gibiro mana rumo. Mi jogi no biro ma gimbe iwinjo ka jok mulungo ni jolinda Bonenjo be penjore to bene wan Kisumu adier. Okwaneno okochalo negi kaka nyo gi paro. Jomoko bende ne neno ni mondo mi ginen ne kweth moko ni girito Kaluo ni gine ma gidwa nyiso party ni ngeni wane mwarito Kisumu jogo kwadhi yiene gi gibika mondo party leader ne ni dong neno kwa tiyo mondo William Ruto ne ni kech ngeni kanyo be ma jomoko chiemo godo nitie be joma kodi ka William Ruto gikoni jatelo wane mwamako ni Kaluo koro joma wacho ni dwa biro go jogo to eri go wadi deal kodgi oganda luo no nyiso ne kech Kisumu kanyo be ngeni ka kori dwaro to kanyo be dage ka kori dwaro to jo Kondele go nitie mingene gidhi nyaka Kondele ma gipenjere to be wan Kondele adier jo Kondele uber manade ndalo moko William bende jo oganda luo notimo ne kama kanyo cha en Kisumu mopenjo ni salala ma Kondele mantie to mana biro cha notimo na mabit. Koro mai nyisi lony ma piny osebedo godo tiende niya jopiny motelo koro jotelo luogi bang jopiny jotelo luo bang jopiny wan gima wadwaro sani ODM to losa odgi gin gik ma gilinda lakini interest mar oganda luo ema koro wadwaro sani mano e penjo mi duogie cha ni king'iyo jo Mombasa ing'iyo jo Masawa ji ka ji loso twech achiel nyalo bedo ni pogruok nyalo bedo ei parties gi lakini gik kama koro wabiro dwaro wayude ni to ng'at motelo ne UDA Kaluocha bende ginyalo bede mesa achiel gi jal motelo ne ODM Kaluo ka giweyo weche mag siasa to ging'iyo weche mag dongruok midhi many godo mesa ng'at motelo ne duond party machielo ma bende biro Kaluono koro wanyalo ng'iyo ni to ng'at ma be samoro onge party ma kore lach kaka koro an governor maonge portfolio kama to kori bende lach to kora bende lach bende wanyalo bedi makoro dhano sumore paro makoro wang'iyo ni interest mar josiaya en kama ka waweyo weche mag poli kik giduodwa gi parties to giyware aywa nikech ng'at ma bende okaso wani en odwaro mana zoning ni UDA nyaka dhi Kaluoni ma jo UDA be Homa Bay gi UDA ma Siaya bende gwere gin gibiro magwere nikech magi to interest mar dhano gima dong ma permanent ma nyaka wadil godo en dier mar oganda luo sani kora wang'iyo nikech bende ng'eyo ni Mama Aida ndalo moko nowacho ni wakomie e ginane kodhne to kodhne ok ing'e samorumie koro interest wanie ni bando mokom kuno jomokomo njugu jok mantiere kuno ka biro gik nekech but nitiere ndalo moko chien ka ming'eyo ni nitiere board moko pacho kama jomoko ne chia mana gi dhogi to sani kinyalo yudo ka William Ruto gwenyo jogi koro wang'e ni to sama dhano koro kawo stock kwa kawo stock ni e thuolo ma wasegoyo kang'ari adek ere gima oganda luo oseyudi mok ni wan koro wabiro mana kanyakla kisolo pesa liel
koluong ji Nairobi ka isolie pesa liel ok wabi mana kanyakla nikech mogik Yes. king'iyo WhatsApp nitiere ka mochuogi go ganda luo mathoth marach moko ting'o nyaka ji 1,000 1,000 gi wiye to ei WhatsApp gi rubet gi te king'iyo okiny nyaka odhiambo onge weche mag dongruok mawuoyo e WhatsApp gi itang'oni mana picha to gi video ma dhano siko bolo jok mochako WhatsApp gi nitie today I joined incoming MP Met Kisungu madongo dongo Injo ka luenje manti incoming MP today I joined today kiawe timo ang'o to gik mitimo gi gin gik manyaka samine nikete kani wambe wasenene koro ere tiende iketa group as a professional tinyisa gima na asenene TV koro dhano manyo mana video mag jogi donge wanyalo goye mbaka to interest mar oganda luo party wa yie okwada gi UDA mago jo UDA nekech gige sar UDA be biro rumo nekech ng'amonge kata UDA dhi bet banka William Ruto aetelo kech parties gi bedo formed mondo gi kaw telo ODM bende biro mana rumo but interest gige koriute to jaluo bangi kwa dugo to wang'iyo jaluo yude ang'o to mano duoki e mbaka ma wachako godo cha mar ombulu cha ken biro nyisi ni kidhi nyombo maber je yande wawuotho godo bende ok chandi kata gimino wach nikech gineno ibiro gi dhok 10 to de dhogo be ineno ka gi ber ok dhok ma ondingi osienyore mawuotho ka gimijine yeli gimitemo wacho ni chieng' cha wadonjo to ne kit kaka wawuotho to ketwa mesa en lamo gi mesa nitiere kit dhok moko mipimo bechgi kimako nungo gi lwedo imako simbi entie kata diel moro making'e diel mipimo diel making'e pimo beche kata dhiang' imako nungu nikech chieng' jaka wan madiany to jai kodonjo kama be ok ochandwa kata gi weche nikech gineno mwandu mane dhoth ka ging'iyo dhok nwamino wach ken nomiyowa tich mayot lamo gi mesa ombulu be chalo kamano ipenje ni tuwuotho nade marwa ka 5 million ikoni unu bed koni to jok makia ne pod gwandore kia pod lindo ang'oka unu koni encha un to koro wabiro manyo nu space wuotho maber miyo kata mana kawo chu bende wenge gi dok tielo to ok inyal ginene nego sut ka idwa chamo chiemo manoted mapeko gi gin to ginene ing'iyo to kata basha kende be ok basha mowuoth ko maber ok yal gi kanyo